onego bed ni miyo japiny teko ahinya. Nikech wane mwaduogo ywak ni waonge ndara, wane mwaduogo ywak ni wang' nikech kaewa manade mogo beche odhi mamalo machal nade. To koro sama koro owen mopira mondo koro wachak game to wagwe mpira oko. Mondo koro waket bech mogo. Mondo koro wan kode, wan kar mondo waket pap wagwe mana oko kocha. Wan gi thuolo mar chako game ni maber. Yiero kit jatelo mipani mae. Seche moko jomoko wacho ni wan gi choices marach. Mi gik maricho te. Watimo yiero marach. Wachope debe to wayudo ka wan gi choices maricho. Onge maber e kinde ang'wen gi onge maber. Omiyo ji ang'wen to jogi onge maber ahinya. To kata kamano apani wang' ni thuolo be omed malach. Independence moko donjo iye ka jomoko biro mapogore. Wan nyaka gi jodolo iye ka. Wan gi jodolo iye. Wan ber, wan gi joma be wacho ni gin gibiro pidho gima ji madho cha. Koro jopiny wang' nigi thuolo mar chako gine maber. To kada wuoye 200,000 mano ma Gachagua. Ineno ka wang' ni campaign ahinya mar jo Azimio la Umoja wacho ni omenda nitie mang'eny ma ibiro gol malala mibadhi, ma ibiro kel. Kineno manifesto mang'eny gik madongo iwacho no omenda wabiro yudo to wang'e kama wabiro yude. Apani waseneno ranyisi no omenda kare nyalo yudore. Nikech 200,000 Budha. Osebet ka budho chakre higa 2020. To ng'eni ng'ato nyalo penjore to mara ang'o momiyo gini nong'ad mana sani. Gik moko ok pore Charles. Koso dino ko ng'ade sani be ng'ato dino penjo ni mara ang'o gini ok ng'ade sani. Koro ma pesa mosebet ko omaki chakre higa 2020. To mano ng'ato achiel. To apani wach maduong' kaendi en buche mag election